That gender rule taparo ni ginyalo time mok ochuno ni ng'at ma miyo obed e list no. Naam. Mano e kama gintie kanyo koro Mogi Jwang'. Kama gintiere kar kanyo, ere kaka itayogi? Bende gin gi mise motegno? Twak onego bed ni ichano e yo machalo nade? John Obure, ka nitiere kuomi e studio ma Kisumu, inyalo mana lero ne nyakwara Mogi Jwang'. Ere wacho kacha joka ma pachgi nyalo bedo ni ok ochoki kata dhi bedo ni onge e parogi duto mano romo madhi bedo kacha e kind Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Ka irange, nitie jok mosewachoga ni wan be onywakwa e twak machalo kama. Un kaka jokene ratiro mag oganda, bende untiere gi thuolo maru. E kinde mane uwacho ni gigi ok en mana kind Raila kod Ruto, onego orangu un bende kama untie, jo kanisa onego bed ni rango, duond buche mamoko bende nitiere, ma po nono ne nitiere yiero mokalo. To nok giyudo telo, to gionge Azimio, gionge Kenya Kwanza. E kinde ma gigi duto timore tineno kama gintiere. Twagno onego orwak jok machalo nade? To sani, kae gin mana ji abich abich, kuonde mopogore opogore. Mano kona mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio. Bende jogi oromo? Rwako gino minyalo wacho kata ni en sample moro makare mag jo Kenya duto ma gida twak e wach motenore kod ngima jo Kenya. John. Cleopas asewacho ni king'iyo gi komiti ma Azimio oseyiero ok okawo ji te. Mano emomiyo iwinjo ka wacho ni king'iyo mine ok onego bed ni mine tin. Komiti no nonego bed ni nitiere youth, komiti no nonego bed ni nitiere joma otelo ne joma ong'ol. To king'iyo komiti no kaka okete to chal ka gima wago mbaka mana mar jo siasa mochung'. Omiyo ka en kamano to onge makosa kinwang'o ka